tuomo e burano. Skund sekondar ma yawuoyi ma St. Mary's Ukwala mantiere sub-county ma Ugenya olor kuom kinde tok nyithindo ne dhi ng'anyo dhiambo manyoro. Jopuonjrego ne obago ng'anyo ka ketho mwandu mag skundno ka gikwedo ndadhu mar mogo maitiyonegi godo chiemo ma gisebedo ka gichamo kuom kinde. Ng'anyo ma kamano chakore sa 2 mar otieno ka jopuonjrego ne otoyo mogo kuom glese mag classes mag gisome to kod mag apisi kapok ne gibago ng'anyo ka gidhi e boma ma Ukwala kabine gikwedo jatend skundno. Ne giyango ni gisebedo ka gigolo ng'ur margi kaluwore kod kit ndadhu mar mogo no maitiyo godo to negi chiemo mopogore opogore. Kata kamano tend skul osebedo kochiko ite mondo mi owinj weche ga korne kaw kang' mar mondo mi ging'any e kaduondgi owinji. Giyango ni piskunno kosebedo tend skul osebedo kadwaro winjo moko kuom ng'ur magisebedo ka gigolo kod muolo kapok ne gikaw okang' makamano. E bura mano bagi okinyi makawuono kotele kod jokanyo mag board kamonywar nyaka director ma weche somo e county ma Siaya migosi Leonard Kabaki ne gikaw kang' mar mondo mi gilor skundno kuom kinde seche ma nonro itimo e wi ng'anyo no.